LTN. Luo Trending Nation. Ah, machiegni nyakwar Ramogi Ajwang', ah, johera mag LTN Luo Trending Nation. Jumapil ka Jumapil ikelo ni Yesu nyalo. Entie nyoro, tinende, manyaka chieng'. Kawuono wayudo nyadendi moro madwa ni mondo mi onyiswa ah, kaka wuodhe osebedo gi Yesu Kristo nikech eh, iwacho ni ne giloyo koda ka neno mane gitimo. Kawuono wadhi mondo mi wayude nende emonyiswa kaka koro osedhi kinde gi Nyasache ni eki kaka osewuotho kaka Nyasaye gi gik madongo ma Nyasaye osetimo. Penjo moro amora ndik kanyo wabro somo. Uh, wendo ma kawuono arwaki ni Yesu opaki. Amen. In e nyadendi akia ni nyingi ng'awa to ia kanye to inyalo nyisowa. Nyinga Rose. Erokamano, nyinga Rose Achieng', Anyasuba, Homa Bay County. Anyan mowara ero Yesu. Okay. Inyasuba to gie sani eki Antie Nairobi, kamoro ni Umoja 3. to ti ang'e ni osemak badi koso pok. Eh, osemaki, an min ji adek, eh, Okay. osemak bada. Ka eki wan gi nyadendi miluongo ni Rose Achieng' ma Nyasuba ma ok onyisowa ni dak to oseloko kanyo, onyisowa mana ni en gi ng'ato. Nokonwa ni ok wapost, ni kipost to gibiro mayi, lakini an gi ng'ato. Lakini ki trust in Nyasaye to To ok ok gima- onyal mayi. Eh, Koro ang' nawach mbele ka. Okay, erokamano Rosa kuom odiochieng' ma kawuono momiyowa Nyasaye ochako miyowa kendo in e wendowa ma kawuono. Wadwa ni mondo mi ilernwa kapok idhi mbele inyalo nyisowa ni in okay kanyo isenyisowa ni in jal mowar. Koro inyalo nyisowa ni warugi ni ito ne iyude nade momiyo ichopo kama ichope kawuono ni. Ok, chopona kawuono en ng'uono mar Nyasaye. Yeah. Ka ok Nyasaye, to ok apar ka dasechopo ka. Nikech nyaka nyuola marom kama gin higni mang'eny. To en mana hera mar Nyasaye. Koro wagone Nyasaye erokamano. Kachako kadongo katin, babawa noketowa e kanisa. Yeah. Wajopefa. Maka Saturday ka nwaomoga pi Saturday gi punde. Kokiomo Saturday, Sunday ichiew kogwen, idhi omo pi nam, ikelo ting'e ni nam iya kiseluokori. Yeah. Koro kichopo dala iburo itar, koro ikawo mana pi tilawo tiendi to imetho tirwakri idhi kanyo. Achako gi e Sunday school, adonjo e kwaya awer, youths kanyo awer. Ma in jawer mi dhi ngekonwa mbele kanyo. Koro kanyo ema nachako neno kaka re kanisa ber. Nadhi adhi e kanisa, aneno ka mon ywak, gilemo. To ka kiwe matin, dipo ni janyuolni ne en jal manowar koso ia e ng'eni nyalo wuok ni baba ne en pastor, mama ni ne en gini koso notimore nang'o? Babana kana ne en jaduong' kanisa, nok en pastor. Gin agina jok manohero wach Nyasaye. Koro kane wadhi kanisa aneno ka ji ywak, ji ywak. Takia gima jogi ywak. Mano ing'e ni pod an nyathi. Dhano ywak ne Nyasaye tapenjo to jogi giywag ang'o? Koro adongo abedo ng'ama miyo ayudo kaka re bedo ng'ama duong' bende ber. Nikech inyalo kwano ne Nyasaye achiel ariyo adek, ikwane nyithindi ngima, ipa ilem ne jodalau. Koro ahero ahera wach Nyasaye. Koro sama nidongo kata ngimani gi Nyasaye ma koro sani eki in ng'ama duong' kaka nichako kitin ineno ka ji ne ywagore e kanisa ma in be koro nogik. In be ne nitie kamoro manogik ma in be koro niwacho ni no, an be koro ber mondo mi amany Nyasacha ni mondo koro atimra nade abedo koso nidhi adhiya kaka macha cha nihero ahera koso nogik kuma koro niwacho ni adier mae to koro ka ok an ema ayiero Nyasaye ni to gini ok ang' ne dhi koda. Inyalo dok kuom Nyasaye kineno gik matimre kata matimre e odi kata matimre e dalau. Koro kaka ng'ama ose dhi ka tedo, kuma nadhi e tedo nok obedo mayot. Ka mother in law nok dwa nena e dalano. Koro iyudo ka mother in law ok dwari to dichuo to dwari. Koro ema nachako ywak ne Nyasaye apenjo Nyasaye ni atim ang'o ma mono mother in law hera. To nayudo ka Nyasaye noyawona yo ma waduogo wabedo osiep gi mother in law ma onge chi wuoyi mane mother in law ohero maloya nikech mana wach Nyasaye. Koro ng'eyo Nyasaye ber. Koro seche ma mother in law nok dwari midhi kanyo, okang' mane mane ikawo? Nikech iyudo ka most wan kaka wan nyiri mapod tindo, iyudo kaka mother in law ok dwar to ibiro nyiso chuore ni ah, wadar mondo wadhi wabed kata town kucho dala ni ok adwa nabed. Ere kaka nidhi maniduogo iwacho ni no, ka koro chuno ni koro amanyo kinda gi Nyasacha mondo hera ni oduogi nikech nitiere ng'ama wuoch mbele pache cha. Eh, kanodhi kamano ka koro aneno ka mother in law ok dwara to nwabedo piny gi wuon parwa mowacho ni ok ber ka aduokora gi mother gi miyo en nikech en miyo maduong'. Koro wawuog awuoga noyudo ka nwadak Nairobi dala nwadhiga adhiya. To koro dhi dala ne ma mother in law ok dwa nena. Koro kwaduogo Nairobi achakono Nyasaye niya dang' abed gi wuod wegi nade ma min gi to ok dwara en to odwara yes to min gi ok dwara. Koro ema nachako penjo Nyasaye ni omiya fweny gima dang' timre e kinda gi mother in law. Koro nasiko kalemo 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 ma chieng' moro achiel Ilemo ei ot koso ilemo kanisa koso ni adhi kanisa. Adhi kanisa e pefa to ok apim ne ng'ato ang'ata. An adhi adhiya alamo Nyasacha alemo tachako awuok aduogo aduoga. Koro apo ka chieng' moro achiel mother in law ogo sime tawacho ni eh, to ma namba mane to kamako sime ni he Nyagwasi mano in tapenjo eh, to machalo mamani ni mano an. Koro naneno ber Nyasaye. Naneno ber Nyasaye. Mano gima duong' ma Nyasaye notimoni momiyo nochako ochori kamano. To koto kata after mother in law wuoyo kodi kamano. Ing'eni seche moko inyalo bedo ni idhi kanisa tidhi inyiso Nyasaye ni Nyasaye okang' mana dwaro ni mondo ang'e ni sama niwuok ma koro gini imbe niwinjo ka koro iwacho ni no enough is enough. Sani koro adwa nadhi igo chongi kacha cha ni timo nang'o nikech iyudo ka jomoko wacho ni an nadhi agolo ne Nyasaye anyiso Nyasaye ni Nyasaye timna kama in nitimo nang'o nikech ng'acha cha dwa ni mondo ong'e ni in nitimo nang'o mondo en be owachi ni adier kaka notimo ne Rose an be adwa notim. An nadhi adhiya e kanisa matin ma Nyasaye ogwedhago ne madadhi agolo kaka sadaka talemo alema tadok ot kendo achako adhi Sunday kochopo to matin mayudo cha kata ayudo ma siling 50 tadhi adhiya takono Nyasaye ni kawuono to nakoso Jehova mae ema ayudo tileme to Nyasaye yawoni mana yo. Koro after kanyo eki ma mother in law sani wuoyo ma onge gimoro amora kata wach moro amora mantiere. Ang'o kendo ma Nyasaye kata gik mage okang' mage ma Nyasaye osebedo ka nikodi ma kata sani eki ka ng'ato onyisi ni Rose anto sani to adwa ni iwe lemo adwa ni ibi mondo imielna kohangla ka kata an a Rose anto sani eki adwa ni ibi mondo mi itimna gige kata gige piny. Ing'e nitiere seche moko ma kata ka ng'ato koro onyisi ni Rose bi mondo itimna kama tiwacho ni no nikech Nyasaye notimona ma notimona ma gi ma gi ma. Inyalo lero. Wacho ni kaka dhi mielo ohangla mano to pok nowai donjona kaka gimoro ma anyalo timo. Anyalo dhi kawacho ni adhi kata mana mielo ohangla to adhi adhiya ni for fun to ok ni ng'ato oluonga ni koro adwa bedo jamiende. Nikech ng'eny jok madhi kohangla go ok ni ok gihero Nyasaye, gihero Nyasaye. To mago gin mana gik ma mag piny ma nyalo yudo ng'ato ineno. Koro mae er kaka koro ka in e kanisa tiyudo kiwacho ni dada Rose ni maybe nitie gimoro mitimo e kanisa maybe niwacho kacha ni in jawer to gi e Nairobi kaeki in e kanisa ni i join praise and worship team koso nitie kaka intiere migawo moro ma Nyasaye opogoni? E kanisa pok adonje e gimoro amora kata mana e praise and worship go but adhi ga lemo e kanisa kata ok atiyo ne korka praise and worship team but adhi e od kanisa alamo Nyasaye to aduogo e ot. Koro okay, seche ma idhi kanisa idhi lemo samoro jo kanisa moko neni idhi kata ka wang'na ting'e ni most of the pastors koneni to wacho ni ma nyarombona samoro nokalo to neno ka imbe koka idhi mielo kacha cha ma imbe koro itimo to kichako idhi kanisa kacha cha Koka to neni, pamo. imbe pamo ma koro ipamo mipamo mipamo. Be that situation oseyudi ma gima kamano otimoreni? Ah, ah. Kata be seche midhi kuno be ifeel ga ni samoro kata ja kanisa ni moro oseneni ma koro gini nyalo kelo kata wa. Ah, ing'e ni kanisa kidhi kichopo e dhood kanisa immediately midonjo ei kanisa kidonjo ilamo Nyasaye ni oyaw iti oyaw mondo iwinj gima pastor dhi puonjo kae. Koro ing'e ni mano wiyi osewil go angla ma nyimiel. Isepuodhori e od Nyasaye mondo omiyi rieko mar winjo wechene iwuo gi gimoro kik idog kaka nibiro idog gi gimoro. Ah, nyakwar Ramogi Ajwang' mane iluongo ni Rose omiyo wanene kata gino ma Nyasaye osebedo katimone e kit ngimane ma owacho ni ka ok mana Nyasaye to kata kamano eki aparo ni ka ok Nyasaye to kata de ionge ka, kama intiere sani Da onge, nikech nikech- like sama mother in law ok dwari en gi right mar kwero kata wuode ni nyathina ni ok adwar kama kama lakini in kuom Nyasaye nikech mano testimony maduong' minyalo dhi minyis kata mama moro ma samoro en bende Okalo mother in law gimoro aina. Koro gie sani iwacho ni in gi nyithindo adek kendo Nyasaye osegwedhi kendo pod igeno mana kuome. Koro iwacho ni owari. Ere kaka ing'e ni most of the jomowar wacho ga niya, ere kaka koro in kowari ti balance maybe the koni miel koni to koni be ilamo Nyasaye. Akia ni ti balance gigi nade? Akia ni ti balance gi nade? Kaka balance gi en ni kogik chieng' Sunday mano tadhi e kanisa. Sunday tadhi e kanisa. Nikech ing'e ni dhi ka mielo thum ok onyiso ni koro ok in ng'ama owar. Nikech kata jok mawergo gin mana nyithi Nyasaye. To kipawa ma gitiyogo e werno Nyasaye emomiyogi. Koro dhi promote gi gin be mano mana lambgi mondo ji obi mang'eny giyud pe giyud pesa. To an be ka ang' awuok kanyo asemiel aduogo to kiny koka ok anya dhi miel Sunday. Seche midhi miel ni, jaduong' boyie. Ne ni seche moko inya wacho ni idhi miel to jaduong' be koni ni ng'ato neno ni to ma eh, kama itimo nang'o. Jaduong' seche gi nyise ni ato wuon pacho kawuono to aneno ni kawuono tadhi to pok okel kendo nitiere chuo moko by the way ma ki oneno ni Rose ni lemo to Rose ni dhi ka ja pok owinjo kata kowacho ni ere kaka in idhi e gigo ere kaka idhi e gige pinygo idhi miel nang'o tiweya ka is such a thing osetimore ni koso en ena comfortable. Kogik dhi e ajawa ng'enyne wadhi ga kode ok en ma pile pile but en ga kadichiel wawuok awuoka wadhi yueyo wawinjo thum to waduogo ok ni en ajawa moro ma aweye adhi kenda. Ting'e mana ka E batha ka. ji ariyo Batha to ka. sa dhi kanisa be un ma ji ariyo. Wadhi adhi e kanisa. Eh, nyakwar Ramogi Ajwang'a, jal ma watch LTN kawuono chieng' Jumapil mwayude nyadendi nowacho ni iher mother in law kata otimoni mana ang'o manade chongi en karo nenwaro ni chonga gi lowo emomiyo achalo kama adier chonge gi lowo emosemiyo otimo kama koro ka watieko gini e yo mapiyo nikech kuom gik ma Nyasaye inyalo nyiso jawinjo kata jal maneni mo kata jal mong'eyi kata nikech samoro nitie kata joma ong'eyi mawacho ni Rose ni kama kamae inyalo nyiso gi ang'o about Nyasaye kuom gigo motimoni kata advice gimogik kata jip jip mogik minyalo nyisogi ni adier kama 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 kamae kata mama miyo moro ma sani koro neno kata nyako moro ma koka nodonjo e keny ma sani ywak ma ok ber ber inyalo nyise nang'o kata jip mane minyalo jiwe godo. Anyalo jiwe ni ogen agena kuom Nyasaye, lamo nigi duoko. Otim atima kinda kuom Yesu to lame gadieri, lamo nigi duoko. Nyasaye bo ane malo, obo yudo konyruok. E ir Nyasaye ka onge gima tek. Ir Nyasaye onge, kata ibiro mana kigangori malom nade. Nyasaye manowacho ni biuru, abro lonyonu misike ma un go. Obo lonyo. En ng'at ma ja en jal ma jaadiera. Koro wagenuru kuom Yesu. E jal ma watch LTN ma e chenro mikeloni Jumapil ka Jumapil. Yesu nyalo kata Yesu ngima. En tie nyoro kawuono kata seche duto te entiere. To adier gima tek matamo dhano Nyasaye to onge gima tek ma ng'ato nosekelo ne mowacho ni baba ma pok nitimona. Adier onyalo timoni. Dhano nyalo weyi kata ji nyalo wuoyo kuomi kata kaka iwinjo kaka nyadendi no wacho maber ni ka ok mana Nyasaye to kata en sani dewo kata en dewo onge kata e kenyno. Lakini moko nitiere ma kiwacho ni Nyasaye adwa ni itimna, ibro go chongi tinyiso Nyasaye ni wuora koro timna ma. Kete mana ka Jumapil ka Jumapil keloni kod choko.